Arwako ni machiegni joneno mar Lolwe TV ngeso ma kawuono ka chenro bende en twak rowere ka bende chenro ma kawuono ni wadhi wuoyo rowere kod thumbe ka bende ung'eyo ni thumbe go gin gigo mamoro ji kata gigo mamoro oganda. Omiyo odiochieng' ma kawuono wan kod wendo e studio. Abiro miye thuolo mar wachonu nyinge kuma wae kaachiel kod gino motimo. Arwake ni machiegni. Nyinga iluongo ni Sami Katel, aya Nyalenda, to atimo wer, awero bongo gospel, tawero bongo. Erokamano Sami. Mana kaka uwinjo joneno mag Lolwe TV, joneno mag twak rowere ka wendo ma kawuono wan godo e studio, iluongo ni Sami Omondi kata nyinge mong'ere godo oko kacha iluongo ni Sami Katel, ka bende en rawerano mawero wendego mag bongo gospel. Arwako ni machiegni ka dibedo jata chenro mar Pauline Oyudo. Erokamano. Sami, arwaki kuom chopo e studio ma kawuono mar twak kod rowere e Lolwe TV. Ago erokamano. Iwinjo nade chopo kawuono mondo itwak kod oganda mag joluo? E chunya mayet awinjo maber kuom chopo e studio mar Lolwe TV, kech en ga gombo mara mondo achopi e Lolwe nyaka kawuono mayudo chance mar chopo kae. Erokamano. Inyalo nyisowa ni Sami kaka isenyisowa introduction kata ni in jalno mawer. Inyalo wacho ni werni en gino manonyuoli godo koso en gino mobiro ni e wi dongo koso en gino ma bedo inspired gi ng'ato? Wer ten gima nachako wer katin, to en wende mabiro ga na tandiko ga to kata jonyuol na supporta, yani en ga wer ma ochako biro na e tin na tachako wer katin. Mane madawachi. Inyalo wacho ni seche moko wang'e ni rowere kaka un tiere kabind wende ma samoro ng'ato nyalo paro ni onego wer, to kiwacho ka ni ng'atno mawero gospel, maybe ng'ato nigi paro mopogore. Ang'o momiyo nineno ni mondo ibari donje gospel kopogore kod wende mamoko ma samoro machalo ohangla gini? Chunya mayet adago na tim gima moro ji. Kaka wachni kawero gospel, nite jok mohera kawero gospel. To kachaka wero bongo, nite jogo mabe ohero kawero bongo. Koro nawacho ni adana tim ariyo, mondo at least ji owinj ka gidonje ngimagi. Koro aneno na wero ariyogo nikech aneno na moro ji mopogore opogore gi wende mawero. Wayudo ga ni jower mang'eny ama kijende ama rowere mang'eny donjo gande e wer gi paro moro mopogore, maybe mondo wadhi wayud pesa mapiyo piyo mondo ame. Inyalo wacho ni in ang'o miyo ni donje wer? Idonje wer mondo mi yud pesa imeu piyo ama nitiere gimomiyo idonje wer? An gi chunya adonje wer mondo amor ji nikech ng'eni wer be wuoyo e communication gi ji. Koro an awer mondo ang'is ji gima timore e piny. Ta wer momiyo adonje wer en ni adonje wer mondo atem nyiso ji messages matimore, to ok ni adonjo ni mondo ayud pesa, adonjo mondo amor piny gi talent. Kendo wachako yudo gande ni ng'enyne wayudo ka jower mang'eny wero ga gigo matimore in real life ama mosetimore ni e kit ngimagi. Inyalo nyisowa ni wende ni gin gigo mosetimore ni e kit ngimani ama gin gigo ma I create too? Wende masewero so far mantie YouTube, gin wende mwawero gigo mosetimore e ngimana, kaka mokwongo mawero ni Najua masegolo ne video. Nawero, seche moko anyalo bedo kawer to nite jogo ma gin gidwaro ni mana ni ginyieri, moko ng'isi ni onge kumidhi dhiye gi wer, lakini an gi chunya maiye nikech geno man godo, aneno ni anyalo. Koro emomiyo awero, to werno wuoyo kuom jogo mochayo music ga, to chako wuoyo ni Nyasaye mane telna mondo achop kuma dhiye. Ne ng'ano ma samoro maybe nyalo wacho ni an gi gik mosetimore e kit ngimana amba nyalo gombo wer. Inyalo nyisowa mondo inspire ng'ato oko kata inyalo nyisowa ni gin ang'o gini mosetimore e kit ngimani mane neno ni an wakawo laini mar wer mondo mi a spread message ama gospel ne jok moko? Ji nyalo pingi to ji nyalo wacho ni onge gima inyalo timo. Koro gima danyis ng'ano ma gombo wer nikech oneno wer en gima wuoyo kuom ji. Tinyalo wer, yani ng'ato nyalo temo duoko chunyi piny, lakini wang'isi jawer ma nena ni inyalo timo gimoro ka mori iwuon to moro jok moko. Kik itim gimoro ni ng'ato timo, en gima inyalo timo ma Nyasaye telonigo ema ditim mondo ichop kuma idwa dhiye. Iwuoyo kanyo jok ma samoro nyalo bet ni timo gimoro to gidwa ni giduoki piny. Nosechoponi gande bende nitiere somewhere in life manosechoponi mitimo gimoro ma jok moko temo duoki chien ama nitemo wer to nitiere jok moko mane wa against you? Kaka wachi ni school seche moko inyalo ng'isa na dhi awer mbele ji ka wane e kanisa. Tanyalo dhi tawero song na moro, to nitie jogo mawacho ni maonge gima nyalo, moko nyieri ni ati idonje wer ni ji donje. Lakini jok moko be ng'isa na nyalo. Koro an gi chunya ma aneno ni atimo gimoro nikech en e ngimana, taneno ka anyalo time maber nikech aneno ni onyuola gi music, to music en remba maneno ka anyalo dhigo.
ne jogo ma samoro temo duoki piny sama in ineno ni mondo idhi malo, gin puonj mage ma iyudo ama ere kaka ikawo gik machalo kamano? Okay, puonj manyalo yudo en niya, ng'eni mondo iyud gimoro minyalo dhigo mbele, nitie kaka Satan nyalo tiyo gi ng'ato mondo oduoki go piny. Koro an gima believe ga ni seche migemo challenges go, taneno ni mano en trick ma Satan temo duoki go piny, lakini an gima ng'e ni kadhi mbele, yo maluwo en yo madhi dhigo matiek godo maisha, matiek godo mission na mar music. Kaka wacho ni mane mission en ang'o at the end of it all, ang'o midwa ni mondo achieve? Okay, at the end of it all, adwaro ni abed musician ma ji ong'eyo, nikech en morna mondo gik mawero moro ji, nikech ok adana wer ni ati ni mondo ayud pesa mondo amew pi, adana wer na moro ji, to gik mawero en wuoye the true picture ma ji neno. Koro adwaro geno na ni adana wer tadani ji mor gi gima timo. Yeah. Mana kaka wacho ni idwa ni chieng' moro ibed ng'atno ma ji ong'eyo, mani mondo ibed famous. Gin do's and don'ts mage ma nyaka itim mondo mine ni chope level moro ma samoro jathum moro mi look up to osechope? Okay, gima onego atim mondo abed famous en mana kaka timo mana marketing mara manyalo timo go music. Kas mar ariyo en ni adwaro mana ni amed kaka medo were, kaka medo ng'era, kaka through kaka kawuono achope Lolwe TV. Aneno ni mano is a way of mar ng'eruok. Koro adwaro mana ni amedo ng'era mana kamano gi yore manyalo kaka anyalo yawo accounts mag YouTube, Facebook, Instagram, ket ji mang'eny follow ga. Koro ginyalo manya mana gi nyingno kaka Sami Cartel, tadwaro ni mano be yo mar ng'eruok godo. Chien kacha wacho ni awinjo ka iguso jonyuol ni matin. Inyalo wacho ni jonyuol ni gin jok machalo nade kobiro e weche ni mag wer, at the same time pod in ng'atno ma dhi school ma yudo tiegruok. Jonyuol ni nokawo gini machalo nade, yo machalo nade? Okay, kaka nachako wer katin, seche moko anyalo wer, jonyuol wacho ni wer, yes, wer is a part of talent ok gitamore, lakini kamedo gi somo, to mean ni ging'iyo performance ga, of which I'm not bad. Koro ginyalo wacho ni sami wer, kech wer chalo kaka talent, seche moko wacho ni nyathini nyalo wer do. Koro kaka seche moko wer to gi supporta nikech ging'eyo ni mano gima chako kuom tin na. Koro ok gitamore, koro gin magi meda ro mar wer maber nikech ang'eyo ni janyuol kose bless ni nyalo timo gini, mano gima bede rembi, to en gima imedo hero nikech janyuol kose supporti gimoro amora nyalore. Yeah. To ere kaka i balance music kachiel kod somo? Okay. Wayudo ka gin gik moko ariyo to gigi te dwaro attention. Koro ere mimiyo attention molo wadgi mondo kik machielo tho to machielo dhi malo? Yeah. So far nikech koro sani ane form 4, sani koro attention ma keto sana kete studies nikech ing'eni atieke adong gi some 4 months tatieko school. Koro sani attention ta kete masomo, but music be ing'eni seche moko nyabiro, seche moko inyalo nindi, inyalo winje lek. Koro seche moko anyachung' tandiko music achiel, taketo book kando, kas koro kochopo sa somo attention na tiyo gi timetable maketo. Koro saman gi break eka nyalo tiyo time mar ndiko music matin. Yeah. Sami, in kaka rawera ma pod tin, wayudo ni seche moko yore mag yuto kuomi pod onge, ni mar pod idhi school, wang'eyo maber ni ng'atno ma dhi school dwaro support sana mondo mi otim gino modwaro kaka gik mawer. Inyalo nyisowa ni in financially ng'ama mi gigo ma samoro nyalo dhi godo e studio mi produce godo video? Okay, so far kaka timoga, seche moko nyalo bet, seche moko inyalo miya pocket money. Taneno ka seche moko ang'iyo jonyuolna, ok ginyalo yudo support manyalo chopa e studio. Koro pocket money ga ikase kano tachope ot, tang'isogi ni adwaro nu support, adwaro golo wer moro kae masun. Koro gi support aga, ginyalo miya matin magiyudo, tamedo gi pocket money na, tadhi tawuoyo gi producer to neno kako tima. Ya, mane kaka nyalo timo. Kamano Sami. Koro mana kwa adwa dhi e break, aneno ka sama ya wang'o, adwa ni kaw achiel kuom wendi achiel mihero mondo iwer ne joneno mag Lolwe TV kwa dhi e break. Mana king'iyo kamera kacha. Okay, magolo ni ene YouTube, tinyalo manye kaka Najua by Sami Cartel, kati ndiko Sami Cartel tidhi yude. Odhi ni, najua maisha ni safari, najua ninapokwenda, na ninapokwenda ni mbali, ni Mola ataniwezesha. Najua maisha ni safari, najua ninapokwenda, na ninapokwenda ni mbali, ni Mola ataniwezesha. Kuna wale wa kunicheka, kuna wale wa kunitoka, kuna wale wa kunichocha,
lakini wewe hujanilenga. Erokamano Sami. Joneno mag Lolwe TV, mana kaka uwinjo kuom wendo ma kawuono wan godo e studio miluongo ni Sami Cartel gi wende mar Najua ne mwadhi godo e break. Kik idhi mabor, kete mana e Lolwe TV. Aroki kendo, tielo mar ariyo, chendo twak rowere mana kaka wadhi mbele joneno mag Lolwe TV, ka bende weche ma kawuono nwawuoye gin gigo kotendore kod weche mag thum, kwang'e ni thum no en gigo mamoro ji kata gigo mamoro oganda e seche makasani. Wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Sami Omondi kata Sami Cartel ne nying mong'ere godo oko kucho. Sami, mana kwadhi mbele, inyalo nyisowa ni gin ang'o gini misepuonjori nyaka ni kao jani ni ama safari ni mar wer. Gin ang'o gini misepuonjori along the way? Okay, masepuonjora en kaka wach ni inyalo wer to gigo madonje chunyi, yani seche moko inyalo bet tiwinjo ka gimoro timore, tiwinjo kodonjo ni through music, koro inyalo ndike tiwinjo ka seche moko gimindiko no moro ng'ato, gino seche moko embo timorene. Koro masepuonjora ni music is like a story, to donjo seche miwere to nitie ng'at ma file kaka story to wuoyo kuome. Koro music masepuonjora en kaka ni music is like a story, to ji mang'eny nyalo winje nikech odonjo kuom ji mang'eny. So far in wende ni jok mosewinjo gi gin feedback mage ma giduogo ni ama feedback mage miyudo kopogore kod maybe mi expect mondo miyud kuom jogo ma samoro winjo thumbe? Okay, so far thumbe ga seche moko kawero ne ji jok mosewinje mosefollow, comments ma ayudo gin ga mana positive kaka ni inyalo, this is your journey of which it is good. Moko jopuonje ng'isa ni nice content. To mean ni music na ni matimo ji mang'eny omorgo nikech okawe, yani gik ma wero gin gik ma message kuom ji. Koro feedback maseyudo en kaka ji miya pongezi mang'eny kuom gima timo. To so far jonyuol ni nyisi nang'o? Okay, jonyuol na to medo ng'isa na keep it up, but sani kaka an candidate ging'isa ni atem atiek school monde eka adhi mbele gi music. Kopogore kod school kamiwacho ni intiere tiegori, bende intiere kamoro ma iseyudo mi perform platform moro amora mopogore gi school? Okay, so far pok ayudo platform, pok obed book na, nikech nachako music, asechako dhi e studio tachako ng'iyo gi producer no mang'eny mana machiegni. Koro so far pok adhi e platform moro amora perform, mana school kende ma ase perform mbele ji. Inyalo nyisowa ni role model ni industry ni en ng'ato ang'o omiyo niyiere mondo mi obed kaka role model mari? Okay, first role model anyalo wacho en Breezy Anchild, nikech osekonya nikech e yore mang'eny en bedo ga ko-supporta nikech en producer bet en musician. To seche moko nyalo keta piny to ng'isa kaka music bende konyo dhano kiwero gik maber ma en message kuom ji. Koro Breezy Anchild en manyalo kete kaka first role model nikech okonya ga through music, en emotima medo hero music tamedo yudo messages e music. Bende isegombo bedo gi collabo gi ng'ata industry mar music or any artist mi look forward mondo mi collabo go en ng'ata ang'o omiyo? Okay, collabo asegombo wer gi Bahati gi Breezy Anchild nikech gin ema kawinjo music gi awinjo ka nigi message. Koro gin ema gombo kodi collabo kaka Breezy Anchild, wendege mokwongo mora, to embe nochako machiegni taneno kosechopo mabor nikech wende mowero moro ji. Koro ambe agombo kode collabo tamedo go chaka kwayo Bahati bende, gin ema neno ka wendegi moro omiya kwagi collabo nikech wendegi gin kaka message kuom ji. Kane idonjo industry, ang'o gini manikia masani at least ineno ka ing'eyo mondo mi yori odhi maber? Okay, in kana donjo industry nakia ni wer nyalo timo ng'ato ero gimitimo, kama wer nyalo timo at least ing'eri imi respect moro. Koro sani kaka sedonje music aneno ka jok moko mane ok dwari ka sani nyalo biro nini gimitimo moro gi, gineno ka gimitimo yani moro piny tek, koro gibiro mana mondo gibed osiepegi, to mano gima seneno ka ber nikech gimitimo kitimo gi chunyi maber, to ji mang'eny gombo bedo kaka in, to ji mang'eny be gombo ni gitim gimitimo.
Bende nitiere pogruok ama chal moro amora mineno e wer ma country music kaachiel kod international music? En difference ama pogruok mane mineno ka nitiere? Sani to kaka aneno ka music te chalre, kata jogo ka giwer, kowambe jo Kenya be ka wer gi jo international, ok ane pogruok maduong' nikech aneno ka sani musicians luwo yore achiel. Okay. Koro mana kaka wacho ni musician luwo yore achiel, iwacho kanyo ni en international artist mane ma samoro wende ne mori kopogore kod Bahati mayudore e pinywa mar Kenya kaachiel kod Breezy no? Okay, musician moro ma wendege mora sana awach ni Rayvanny, kech embe wendege aneno ka seche mower ji mang'eny kogolo wer achiel, ji mang'eny feel werno nikech wendege be nigi feelings maber ma ji luwo. Koro en ema wendege moraga ebe Rayvanny. Koro en ema awacho ni wendege koro aneno ka nyamora kowero, en international musician manyalo follow wendege nikech wendege be mora mana kaka mopogre gi Bahati gi Breezy. Yeah. Ok wayudo kande ni music yudore ka culture and sports. Ang'o ma dinyis minister mar culture and sports e county ni mondo tim mondo ine ni rowere odonje music kendo terogi e ngas machielo? Okay, gima janyise ni music is like kaka sports do. Koro music en kaka sports ma watimo, koro wambe watimo mondo wamor piny mana kaka footballers gi some games timo. Koro wambe wago mode watemo wacho ni konyalo organize no kaka musicians, kaka wacho ni kawuono show en mar musicians kama. Yani gi concentrate most kaka ging'e ni nitie young artist moko ma be biro to gidwaro support. Koro en kony ma dokonywago kaka ikonyo footballers, tikonyo jo teams moko. Music is also part of games and sports. Koro agombo ni konyalo konyowa kaka musicians wambe wachop kumoro, bede wago manero kamano. To un kapok okonyo, ginang'o gini ma you need to put in place mondo maybe ng'ano mabiro konyo neni at least usechope level ni okotek mondo mi akwany from there? Yeah, mwanyalo keto in place en BD. Watimo BD motegno mondo at least gima watimo mor ji mang'eny. Koro kata kokonyo to ng'eno konyo jogo man gi BD gi jogo mantie gi chuny maiye manyalo timo gimoro mamoro ji. Wang'eyo ni gimoro amora man gi ber ne nyaka bed gi rach ne, gimoro amora ma ng'ato timo, obed wer, obed anything ma ng'ato timo, kaka in sani in jawer. Inyalo wacho ni kwachako gi ber, gin ber mage miseneno ama misepuonjori ama miseromogo nyaka nichak safari ni mar wer? Okay, nyaka nachak wer, ber maseyudo mokwongo, ber mayudo en aneno ka simoko kata moso ahero wacho wach school nikech school ema aneno ka most of the people ohero gima timo. Koro ka aneno ber manyalo yudo en kaka ni kaka nyalo wer gima nyalo timo, aneno ka moro ji seche moko principal nyalo tiyo koda kaka example kanyiso ji ni aneno ni ati talent is something that can be your career if you don't know. Koro gima aneno ka ne matimo koro anyalo push jok man gi talent nyalo chako act on their talent. Koro ber maneno en ni support ma imiya e school, kaka principal nyalo wacho ni gima timo morogi, kata ot kaneno ka jonyuol na omor gi gima timo. Koro mane ber madatim nikech ber wuok kuom gweth mag jonyuol gi ji kawuoyo e nyingi maber. Rach moro amora ma samoro iseneno ama gino ma samoro ok ber ma digomb mondo mi irekebisha? Okay, rach maseneno en kaka inyalo timo gimoro to jok moko ok ohero. Koro an rach mana aneno en ni seche moko anyalo wer to koro kawinjo ka ng'ato wacho ni music ni tok ber, otimo madoga bed piny mawach ni gima timo ni bomoro jok moko, bodhi moro ji. Koro achaka dok abet piny tandiko mamoro ji te. Inyalo nyiso ni ere kaka corona nyaka ne chakre e piny mangima, ere kaka o affect music industry? Okay, corona ose affect music industry nikech nitie show mang'eny ma ji osedhie, to sani koro nikech onge gatherings. Koro mane music challenge ma musicians oseneno nikech ok giyudo chance mar dhi e show. Koro mane ma challenges ma musicians mamoko osenyaka give up tindo ok wer nikech gineno ka corona oloro gik mang'eny. Seche moko ok giyud chances, koro moko chunygi osenyaka tho. Koro gima datem nyisogi ni talent, once a talent, it can be done seche moko kumoro amora. Yeah. Okay, aneno ka sama kendo wabiro e giko mar chenro marwa ma kawuono ni Sami. Nyiswa kuma inyalo yudie social media handle ni? Okay, kuma inyalo yuda Instagram kaka Sami Cartel nying achiel, Facebook, YouTube, mane nying achiel miyudago e kumoro amora media. Erokamano Sami, adwani mondo ing'i mana kamera kanyo.
ne jo rowere go ma samoro osebet ka winji ama mosebet ka winjo wendeni ama mosegombo neni ma samoro osegombo venture into music to samoro maybe nitiere shida achiel ariyo adek mapok onenogi. Adwa ni mondo ing'i kamera kanyo imigi advice mogik. En wach mane miwe godo rowere machal kamano? Okay, madawego rowere en kaka ni music is also like a talent and other talents can be done. Kik iwere football ni ibidani donje music ni ng'ane timo. Gimoro amora timore gi sane to gimoro amora komi inyalo timo maber. Koro music en kaka talent to kik give up on some musician. Favors biroga. Inyalo wer, inyalo bet kindiko ga wende gi to maybe ok yud support no. But anyisi ni chuny ma iye ka in godo gi faith ma in godo no nyalo timi chop kuma idwaro chope. Koro en mana bidini kaka musician. Yeah. Erokamano Sami kuom chopo e studio mar Lolwe TV twak kod jogo marowere kaluwore kod gigo mitimo ma inyisowa kawuono ni in ng'atno mawero bongo gospel. Janeno mar Lolwe TV, mano ema kelo e giko mar chenro ma kawuono mar twak rowere. Ka bende wendo ma kawuono ne wan godo e studio iluongo ni Sami Omondi, kata nyingeno mong'ere godo oko kucho ne jogo ma samoro ng'eye mosewinjo wendene iluonge ni Sami Cartel. Ka bende wach mawewa godo mogik ni rowere kik bed jogo ma chunygi tho. Asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo, rituru masani, Nyasaye oritu kendo ambo rito.